yo mane mano madluongo gi e twak to bende recho mulo gimoro kanyo ni gibo bedo ka giromo kanye mondo jo Kenya duto o feel represented ni gini time yo makare. Ana paro ni pacha to pod opogore. Nche wantiere gi iluongo ni Space X, something like that. Kendo nche bedo kanyo murumo. Nche winjo ka jo Kenya ogolo pachgi ne William Ruto kuom seche tema ne giwuoyo kendo ne ginyise gik monego beno timo. Aparo ne mano ne twak mokwongo nikech William Ruto nowacho ni oyie bedo piny mondo twak gi jopiny mane gin nyithindwa manodhi e ndara. Gik mane nyithindo ka wacho ne Ruto pok otim kata achiel. En like 4-5 days ago. Wang'eyo ni wasebedo gi twak mopogore opogore. Twak gi samoro pogo kelo ber. Kare dok mane ndalo Kibaki gi Raila, chieng' mane gichako twak, mano wabedo gi bar sirikal. Ema ne regime machielo kocha nochako yanyo Raila immediately. Kendo ne ok bernwa, ne ok en gima yot. Gima jo Kenya dwaro sani, kaka wabedo kani, en ni ere kwa nyalo fix problems mantie Kenya. To gima neno katimore, ni gino kao political direction. Political direction ma gino kao ema watamore ni ok wadhi yie. Warit yiero 2027, but sani walos gik machando wa e Kenya, ma omiyo piny obedo matek, momiyo jomoko kwalo to ok nyal wuok kodgi. Mar ariyo, wantie ji milion adi Kenya ka, tido romo gi ji 150. Ere ka ji 150 dwa represent 50 or 60 million ideas. This thing cannot work. To gidhi romo kanye to gidhi romo yango. Tang'o ma gidhi wacho mopogore gi mancho wache Space X. Sama ne wanno ka migosi Raila Amolo Odinga wuoyo to ne gin gi William Ruto. Ne giwacho ni gisewuoyo. Macha ne their personal talks. Ne giwuoyo kaka opposition leader to gi the current president. Ne ok en idea mar Newtone Ogada kata mar Gen Z kata mar ng'ama chielo ma nyathine pok odhi school. Wadog back to the reality. Sani nyithindo nitiere school. E sirikal ma wantie ni less than 1 year osemiwa gik moko 50 mopogore. Osewach ni wachulo pesa through e-citizen. Failed. Joma nochulo pesa gi through e-citizen gi mano megi through kata mana kichulo NHIF. Pesa go noko reflect NHIF, pesa go bende ok inyal recall gi, ng'ama nomulo gi bende kia. And they got lost. Wase lose the focus. Wadwa ni mondo President Ruto odoge line kumonego bede. Line number 1, riembol corrupt government officials benjire godo kanyo. Number 2, gik mano wach ni gi joka te, ketgi to work. We don't need dialogue as per now. And we ok dwa will kadwa mondo wuogo siep na mabende jadalawa ma en ondiek mane wantiere godo ka. Ondiek gini koro kalo politics. Gini koro is about your children of tomorrow. Nyathini makinde nwang'o Kenya machal nade. Ben Kenya midhi bedo koma mor. Kaka wuono, oketwa nwa chulo wan gi finance bill mano okadho. Bill mokwongo mayiga mokalo. Wachulo ot mikia kumigere, ikia kata namba odi, ikia gi yumi ichule, ikia ng'ama dhi dake. At the same time, wantiere gi poor widows in the community. Wantiere gi poor families. Mane utigi ogore piny, they cannot have a place to stay. Pod wa struggle mondo wachul ma. Pod we in that struggle. Sama wuoyo ne, e higa mokalo kane dwaro wach NADCO report, ne wantiere gi ng'anyo manonego ji molo 70. Toke no, ne wabiro gi miluongo network. Twagni pok urumo up to date. Kawuono wan gi ji 40 gi wiye motho, moko pok oyiki. Families gi pod feel pain. Wadwa bedo gi twak. Wadwa discuss ang'o e twagni. Wawinja ne Robert owuor bende kalo ne thuolo mar odong' mana matin ahinya. Nyaka sani koro Robert in bende iwacho ni twak ma kama ok ine ka ene gino ok